Jokanam, we awacho ne gimoro kae. Kapok awacho, akwau niya, subscribe my channel miluongo ni Piny Luo TV Show. Adwa nyisou gimoro kae mapok ong'isu. An adak Nairobi. To we anyisou gimoro ka. Ineno ng'anyo manotim Tuesday. Ng'anyo manotim nyocha Tuesday. Ng'anyoni ji nokel kae. Ji nokel koya wapi? Kogolgi Kiambu. Nigologi kambi kikelogi kae. Ji nokel gi geche. Ka in ng'ama sedak Nairobi, ing'e kamoro miluongo ni Karioko, ing'e kamoro miluongo ni Kikomba, ing'e kamoro miluongo ni Githurai, ing'e kamoro miluongo ni City Stadium. Kikomba ang'e ni ing'eyo. Jogi nokel. Kunikelogi gi gari. Tilorogi kacha. Kosalorgi kacha, to gidhi town gi tiendgi. Ineno joma nodonje e bunge kacha ka. Maka ok gin jogi miluongo ni GNZ. Ma group moro. Adwa nyisi kae mondo ing'e. Sama ne gidonjo, ok nonyiswa. Sama ne giseketho gik moko, emonyiswa. Emonyiswa nyaka pichni, nyaka video ka giketho gik moko. Moko mineno nyiswa ka, moko nodonjo mar ariyo. Nyithindo moko ineno go picha ka, mineno ko loso ka, maka joma nodonjo mar ariyo. Modonjo mokwongo noketho gik moko, kok onyiswa gik ma giketho. Ok nonyiswa kaka gidonjo. Ing'e kaka gitimore. Mano kaka game ichezo ka. Mano e gimomiyo tend piny noluongo jogi ni ang'o? Jambazi, wakora. E gimomiyo jalup tend piny en Otak Nurdin, nikech nong'eyo gik manotimo. Nong'eyo gik manotimo. Jogi nokel gi ka. E gimomiyo ng'ani dhawo gi Nurdin ahinya. Nikech ang'o? Nokelo jogi. Odhawo gi Nurdin ahinya nikech dhogi be otho, onegi. Iwinja? Mane kaka timore. Ng'anyo bedo gi grup adek. Nitie grup mokwongo, en mobiro ga gokinyi cha, mobiro machako chon cha. Mano grup mokwongo. Grup mokwongo no en onge ga fujo, onge ga gimoro amora. En mana ng'anyo tu. Grup mar ariyo e grup mabiro ga gi fujo. Gin ma gibaga kite. Grup mar ariyo. Gin jobat kite. Gima koro giolo polis. Gitero polis left, right, center. Mano grup mar ariyo. Grup mar adek, jogi luonga ni master plan. Hawa magi joma biro ga tieko tich monego ti. Jogi biro ga gimoro sa 7:30 kata sa 8. Gin ka gisedonjo, ka ji wacho ni wan wadhi kacha, to kacha ma gidhiye to gitieko to giya. Ka gisetieko, nyaka gikadh kamoro giwang' kamoro. Mondo gigolo signal, ginyiso lang'o, wasetieko, wan koro wadok. Mano kaka jogi notimo. Adwa mi proof mondo ing'e. Grup mar adek ni, e grup nitonga mafia. Grup mar adek ni, e grup michuloga. Grup mokwongo to ok chulga. Grup mar ariyo ichuloga pesa matin, bok chulgi ahinya. Grup mar adek ni michulo pesa. Grup mar adek ni masinia. Grup mar adek ni e missionary ma ji tiyogo. Ineno chiemo ni Raila ni nolor e airport. Jog monogolo e airport. Chuo monogolo e airport. Jowuoyi monogolo e airport. Mago jowuoyi makoro mano e grup mar adek. Manokele paka town, mogole town, motere nyaka kama nodwaro dhi. Doni giwacho nogodonjo town, to nodonjo town. Grup monodonjo okete modonjo town. Mano e grup mar adek. Mano e grup iluonga ni missionary. En e grup mobiro ga mission. Iwinja? Kata king'iyo ng'anya duto mar Aredhiega, odhi ga sa adi? Sa 6, sa 5. Mano so ong'e ni
Grup mar ariyo osechako timo kite lol, so grup mar adek donjo, iluonga ni missionary. Ko gima nada nyisou kae, ma ji moko nyisou, weya kuothni, joma nobiro ng'anyo Nairobi kae nokelgi ka gia Mount Kenya. Kawacho ni Mount Kenya including Kiambu iko ndani mwa Mount Kenya. Gimomiyo awacho kamano, ang'o miyo bundnigi ok nogo Kibera, ang'o miyo bundnigi ok nogo Mathare, ang'o miyo bundnigi ok nogo kata geto moro amora, ang'o miyo bundnigi ni ywaka ywaka Githurai 45. Jiulize swali, ang'o miyo kok nokelgi, ang'o miyo bundni ni ywak kacha. Dong ji duto nodhi maandamano, nikech maandamano ni ok ne mar kabila, ni mar ji duto. Donge ang'o miyo ji ok otho Nyeri, ji biro tho mana Githurai 44? Penja ni swali no. Ang'o miyo ji ok otho Kisumu, ji biro mana tho Githurai 45? Jiulize hiyo swali. Ang'o miyo ji ok otho Mombasa, ne Eldoret kama ne giwang'e gik moko, jogi nokel ka. Gachagua ong'e gini, Uhuru ong'e gini. Akwalo ni siri,